Bas nyakwar Mwajwang' kama wantiere niendi iluongo ni Shell Beach Mnazini e kaunti ma Mombasa kama wadwa ni wakelni chenro mar 111 nyakwar Ramogi kaka pile makelonu chenro niendi en an James Abala inyalo luongo ni Kwasi Rajabu war gachieng' machiegni wantiere kaendi kod wendona ma adwa ni mondo wagoye godo mbaka mathin wadwa ni wang'e sigande en wuon onagi ma thiring'iny ahinya to wadwa ni wang'e sigande matin obiro nyisou nyinge An nyinga Moses Sila Owaga. An ja Kendu Bay monyuol Mombasa ka. Erokamano. Kamano. Bas mana kaka winjo nendo, maendi wuod Luo iluonge ni Moses Sheila Owaga. O, en wuod Karachuonyo Kendu Bay. O, obiro mathoth obiro miyou kaka wamedo dhi nyime. To onyuole dala mar Mombasa kaendi kendo kae modongie. Koro wabiro winjo mathoth ahinya kaluwore gi sigande. O, Sheila onyuoli Mombasa kaendi to nonyuoli e estate mane kata kar dak mane Mombasa ka? An onyuola Mombasa ka, onyuola e area miluongo ni Mtongwe, E Mtongwe. machiegni gi kambi mar Navy. Machiegni gi kambi mar Navy. Yeah. Ema nonyuolie. Ema nonyuola. Kata kama nonyuola no, Eh. Navy be noduogo kawa mochako darwa. Koro abiro Mdodoni, lakini onyuola Mtongwe. E Mtongwe. Kama iluongo ni Mwendoni. E Mwendoni. Eh, masani jo Navy okawo. Oh, mano higa mane ni? Mano onyuola? Onyuola 64. Oh, 64. Kamano. Oh, Mtongwe. Mtongwe. Ehe. Kato ichako somo somo mari ka chako kanyo. Mso Mtongwe na somo mara achako Mtongwe primary. Ichako Mtongwe primary. Primary. Magige klas 3. Kana gige klas 3. Makoro wuon ochako gola otera dala. Asomo dala school Maseka Kadipo. Seka Kamsere, iluongo ni Seka Kamsere. E Seka Kamsere, ehe. Ema some. Magike 7. Kagike 7 achako aduogo Mombasa ka. Machako asome Mombasa ka. Kamano. Emomiyo be ang'eyo dholuo nikech nogola ka kata adhi Mombasa, kata adhi dala. Adhi somo dala, emomiyo koro ang'eyo dholuo. Nikech ing'e ni odhiera ni to kiwacho ni nonyuoli Mombasa ka, ma kaendi bende idonge, to ere kaka ing'eyo dholuo nikech aneno ka ing'e ga dholuo ahinya kendo in ng'at no ma olony e dholuo mabende kata chenro mar wan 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 niendi en gima ineno ga. O koro kane idok midhi isomo Seka primary, te ma koro omiyo imedo ng'eyo dholuo. Kamano. Koro kane isea Seka to idhi kanye? Kane asea Seka maduogo achako aduogo Mombasa. Ichako iduogo Mombasa. Aduogo Mombasa. Ehe. Koro Mombasa ema koro asike Mombasa ka. Ema koro isike Mombasa nyaka sani. Kamano. Koro bang' ka koro nisebedo kaendi to inyalo pimonwa apima sigandi kaka obedo higa machalo kata higa machalo kama natimo abedo kama abedo kama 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 koro ibedo abeda thuolo mar leronwa kaka ne sigandi obedo. Kaka na siganda obedo. Kana dongo nasetieko e klas 7. E ndalo machon cha kisetieko e klas 7 isepong'. Ing'ama wuoyi ma koro nyalo dhi menyo. Nikech naonge klas 8. Klas 7 kendo isegik. To mano be oromo aroma. Oromo aroma. Koro kanyo ema achako dhi e nam gi meli mar Korea. Kamano. Erokamano. Koro nidhi ga nam e meli mar Korea. Koro ang'o mane itimo e meli mar Korea ni? Koro meli mar Korea ni nwaluwo ga long line. Nwaluwo ga rech mar gini miluongo ni kiboma gi papa gi. Koro kiboma gi papa gi kanwaluwo kanyo samoro na tol cha nyalo mako parapela mar meli. Kwane ni meli, kwane nam, dier nam piny kocha India Ocean. Koro ka tol omako gine parapela. Koro kache mana koro ang'iyo ng'ama kijana mantiere sharp. Kanyo mana chako nime ga. Koro arwako Captain Morgan, kiserwako macha chuma mar nimo cha, tinimo tidhi ng'ado tol cha e parapela. Koro noketu ne chalo gima ne nokau kaka joma ondiki koso ne ukonyo akonya? Nokaw joma ondiki. Joma ondiki. Yeah. Koro ne ndalono ne un rowere ma johigni adi kama? Na rawera ma jahiga 21. 21. Kamano. Koro ne ikau, no, kaka mane okau mokwongo nokau gi ji adi? Nokaw dhano 3. Dhano 3. Dhano 3. Koro idhi ka to ung'ado tol ma tol ma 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 mar mako rech ni endi kata gogo. Gogo. Udhi ung'ade kucho mondo kik omak propeller mar meli. Mar meli. Magi meli mane dhi Korea. Meli mar Korea. To gi kanye kendo? Odhi Korea, odhi Indonesia, odhi Japan. Kamano. Kaeto ka kanyo Koya kanyo koro ichako biro Mombasa koni. Ochako biro Mombasa koni. Yeah. Koro kae michako puonjri weche mag nimo e pi ni. Achako puonjra weche mag nimo e pi. Ehe. To nimo be nachako go ka ineno kane kana pod atin. Kana achako nimo kane onyuola Mtongwe kacha. Koro nitiere kama na Mtongwe ferry machon mane onimo gi ji cha. Koro kama nogoye cha. Kana pi pong'. To wadhi chako nimo gini wadonjo waidho wi chuma malo. To wanimo kwadhi piny dhi golo chuodho. Dhi golo chuodho. Koro kinimo kidhi piny kiduogo malo kaonge chuodho e lweti to ok ichopo ga piny. Koro kichopo piny migolo chuodho cha kibiro go malo koro ng'eni ah ng'ane ochopo piny. Chopo piny. Kanyo bo chako nimo kaka osou. Ma koro maitwa gi ochako cha chako barore. Koro nimo kanyo. Koro nimo no namit naga. Nikech nachako pod watindo. Nihere ahera. Nahere. Bas nyakwara Monyogi gima anyalo lero ni en ni wuod Karachuonyo ma thiring'inyi mwan godo kandi wuod Onagi niendi en wuoyi ma osemi mich mopogore opogore e bwo piny mangima kaka janimo maberie moloyo kata achiel kuom jonimo maberie moloyo ma thothne ang' ne olerni e sigande miwinjo wadhi godo nyime niendi. To en achiel kuom jonimo maber kabisa maber ahinya mosegolo ji mang'eny motho e pi e nam mineno ni e tokwa niendi nam mar Indian Ocean niendi kata nam chumbi ka osegolo ji to kaachiel bende gi nembe mathoth ma osegolo ji nembe matut madongo dongo goendo ma samoro in owuon samoro isomo mana wechegi sama isomo geography kata samoro isomo mana wechegi e gazet. En osedhi kuonde machalo kama kendo osegolo joma chalo kama. Koro kane ibedo kod chuny mar nimo ni koro iwinjo ka en gima mori. Koro bang' ma to ichak idhi kendo e ong'ala mane? Bang' manendo Koro ero unimo kaka joma nyithindo ma rowere ukaw kanyo endo unimo kaka nyithindo ma rowere to ung'ado mana gogo ma samoro mako propeller cha. To koro ndiku e tich kama tichulou. Koro bang' mano koro bang' manendo meli no kane osechako wapono chako wuok kod oko. Kono lupo go. Walupo kode kono si bang' manendo achako adhi ondika tich mar gine meli mar Spain. Ema achako adhi atiyogo. Koro macha ne en gogo. Nikech mokwongo cha ne en olou. Kato macha ne en gogo. Wadhi go Seychelles, Madagascar, Mauritius. Kano walupo go. Koro kono lupo kaya kono endo kabiro koni tatimo diving be. Samoro awinjo ka ng'ato e meli ka be ulupe ga? Nulupo ei meli? Kun e meli to ulupo? Walupo. En meli ma koro kogine kanyalo gogo kae. Ke wacha nyalo chakore kaka kae kochiko lou. Ka ya ka nyaka Voi. Ema nolou. Ma sama ochike chal mana ng'wech motimo kama dar. Masine ma kinde mar lwar e pi. Sama ichako iywaye to masine ma ywaye. Kamano. To koro yiedhi nutiyo gi yiedhi koso ang'o manutiyogo e chiko gigi? Nitiere mashin ma maketo lowo e pi. Un mane meli ka? Wan mane meli To mashin ema dire diro lowo e pi. Koro wan ginene wan koro en mana ginene maketo dembo ema koro wakete waketo lowo. Lakini mashin ema dire. Ema dire. Koro dembo maketo koro lowo matin cha miketo dembe makidiro to maduong' ni main line maduong' ni. Mege mashin ema tero. Manyiso ni lupo manulupo ni be en gima ne ong'e ayanga. Ne en gima weg meli gi bende ong'eyo ni notimo ma. Weg meli ong'eyo ma kata kwadhi samoro wadhi in the ocean wadhi bedo higa mangima. Wan e pi mok waduogo oko. O higa mangima kun chiemo gimoro amora ni kanyo endo. Uchiemo mana kanyo endo, utiyo mana kanyo, unindo mana iye kanyo. Bang' higa achiel ka meli osepong'o rech, kok biro oko. Kok biro oko. Kok osebiro oko koni, koro nitiere gi meli maduong' mar freezer. Ma koro biro kawo gi rech ka, uchako keto, u discharge rech e meli maduong' cha. To meli cha koro tero loka. Tero loka. En Europe, UK, en kanye, koro en meli maduong' cha matero. Ema tero. Kamano. Koro jogi ne chulou nang'o? Ndalo chon kata nichulowa siling pesa matin ahinya. Ok idwa wacho. Pesa matin ahinya. Ne pesa ma kono 1,500. Pesa ma piny Kenya ka 1,500. Ma sani jok matiyo sani tiyo gi 100,000 mane imiyogi. Lakini chon ma kono chako gino ne en 1,500. To mano kapani chon cha bende en mano ne higa mane? Ka chon ka chon cha to apani bende en pesa mok rach ahinya. Ne en 82. 82. 82. Mano apani ne ok en nok orach ahinya. Nothin to nok orach ahinya. Kech sani ema ka ng'ato ochuli pesa maromo kamano to mano ng'ama negi anega. To apani ndalo bet ne en ma bet en pesa mabet ber ber. Koro kane ua ma koro utieko weche mag lupo to udonjo kendo e wach mane? Koro kane wawe wach lupo wadonjo e diving. Nikech diving be nomaka ahinya ne chunya. Kamano. Koro diving ne udive ne jomage? Koro diving cha, ne nitie tije moko be ma kowuok Kaka gero ginene, gero pontoon e pi. To na dive kwatimo no, watiyo tije man ma e pi piny. Gimoro olwar e pi piny kocha kata chumbe kata wakawo to wakelo malo koni. Ng'eto e pi piny bwo pi kanyo bo nwang'ete. Ka en chuma moro mosego gi ginene gi nyundo e pi. Koro watimo trimming. Kamano. Koro mano e gima nutimo. Mano be nichulou? Mano ichulo. Pod mana pesa cha? En pesa mopogore. Macha en contract. Mano en contract. Koro mano ichulou pesa adi? Ne obet omedore matin. Obet omedore matin. Koro ne onyalo bedo adi kama? Nikech wadwa ni rowere bende ong'e kuma samoro ji noa e higni machon go ni mopogore gi pesa ma giyudo sani madongo dongo gi endi, pesa chon ne samoro iyudo kichuli osara matin. To be mane joma chon go ne dongore godo. Kabisa. Ma ne ichulo adi kama? Kacha mane ichulo 2000. 2000. 2000. To mano ne ber ndalo. Dono ne bet ber ber. Kamano. Mano higa mar 1982 gi kucho. Kamano. Asewinjo nyakwar Mojwang' maendi wuod Luo Mathiring'inyi kendo notemo ahinya mar puonjruok kata weche mag nime pi niendi. Koro ma achiel kuom sigana modwa ni wakelnu e odhiambo ma kawuono niendi. Iwinjo kong'isi maber maber ahinya ni en chunye owuon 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 ne nitiere e nimo ni. Mae kama chunye ne nitiere kendo mae gima ne chando chunye mondo omed ng'eyo. Wadwa yueyo mana matin kuom nyiri manok kata mana dakika achiel kende kato waduogo. Kwaduogo e tielo mar ariyo, koro wadwa yudo sigana maler e wi kaka ne onimo to gi ber ma nimo ni nosekelone kata pek mane oseyudo weche mag nimo ni endi ma wadhi keloni e tielo mar ariyo. E chuny ogandawa, ngima mar del en mwandu maduong'ie moloyo. Mondo tekruok mar dendi obed maber, ok gin ga gik matek. Gin agina gik miluongo ni lifestyle. Manyiso ga jotuo ni gigi ok gin gik minyiewo, gin mana gik mitimo. We bedo gi kiawa, kendo chak bedo gi ng'eyo. Nachako chemotherapy. Side effects ne en yier wi nyaka lwar, constipation, chandi seriously. Warwaki e penj laktar, ma en tudruok gi lakteche molony. Sama idhi ir jahocho cha, nyaka ibed ni iseng'eyo ni mae shida ma an godo to adwa kony. Chakre weche thieth kod chiemo mar mine mayach, nyaka e weche thieth mag tuoche masiko. Wakelo od thieth e od dak. Tuo mar rheumatic heart disease ni landore sana sana e gwenge ma poverty nitiere. Riwri gi Ruth Otieno, wuok tich nyaka tich abich, saa 12 odhiambo. Nyakwar Ramogi, Kenya e ratiel. Raila has a space to say what he, gima Jakom dwa wacho. The opposition nodhi nyaka e Supreme Court. We watieki. Oliet nyakwar Ramogi. Jumapil ka Jumapil. An achungo mamak ratil kadhi lwar piny. Ka adwa ni wa discuss kaka Kenya dhi. Winj twak mago ratil piny. Wan wasegore ne opposition. Wan wadagore ne opposition 50 years. Mae ok ipar ka kele wich bar moro. UDA onge kama osedonje. Adwa ni penje Bati. Koso donje kona mane? Saa 1:30 otieno. Siasa mar piny Kenya en siasa koso dongruok. Ka ikelo ni kod George Bati. Kik bai. Pastor Mojang na ang'isi ni wadhi mana yueyo kuom nyiri manok kata dakika achiel kende kato waduogo. Waseduogo mondo wadhi nyime kod tielo mar ariyo mar mbaka niendi. O wuod Kamser ere adwa ni mondo iler ne joneno mekwa ni to ere kaka wach mar nimoni osekonyo e loko ngima mari? Oseloko ngima mari e yo mane? Ani nimoni nyaka sani nitiere ndalo mana gima nokete ni ahinya, lakini nyaka sani ngima mara oloko matin, lakini ok ahinya. Nikech thothne asetiyo ne jopiny kawuok maonge chudo. Ma nyaka sani adhi higni an gi higa 61. Higani karumo to an gi 62. Nikech kaluwore agolo kony mara kuom jok ma koro ng'atgi otho. Koro ka ng'iyo an gi ojuzi cha ema koro adonjo kanyo lakini kony ma maduong' koro ka nimo te mana erokamano mar dhano mar oganda. Lakini kuom awuon pod ok aneno konyruok mo maduong' to an kuom ngima mara pok aneno konyruok mo maduong' kuom dhano kuom golruok ma golorago ni mar konyo ji mar menyo ma kata ka ng'ato otho e pi tatimo nade tamanyo ma ayudi. To menyo ni kitime itimo ni chiwori koso itimo ni igo nengo? Sama menyo luwore ka mtoka odonjo e pi tago nengo. Iluongo ni diving iluongo ni salvage. Kuom dhok mar diving waluongo ni salvage. Ineno. Koro bedo piny tago quotation en pesa adi minyalo chulowa. Lakini ka en dhano modonjo e pi to onge kata achiwora maonge kata nduru madwa madwaro. Gima dwaro en mana ngima en mana lemo mondo ndalo nomedre mang'eny e bwo piny ka. Ineno. Koro joma ng'atgi otho cha ikwayo ma mondo gimed lamo ne Nyasaye mondo Nyasaye omed miyi ngima in bende e bwo piny kaendi. To ka en mar golo gari kata nyamburko ma omoko e bwo pi to mano koro uwinjoru e nengo. Wawinjore e nengo. Kamano. Uthoro winjoru e kaka nengo mar pesa maromo nade gi pesa maromo nade? Koro ka en gari luwore gi gari. Ka en gari ma chal mare romo mag Probox kaka mar Probox. To wachal gi 200,000. Mano 200,000. 200,000 gi 500. Koro mano en 250,000 gi 50. Ka en gari mar Probox. Ka en lori maduong' kaka trailer cha. En to onyalo chaje gine 8,000. Ineno. Mano 800,000. 800,000. Ma koro 800,000 cha. 800,000. Koro 800,000 cha. Be kata kwa sama chaje no. Tena kaka koro wakonyogi mo kata nengo mar golo mtoka e pi. Kech ka wes ka biro kacha ka na wes mag biro kacha gino 1 hour en 10,000 1 hour en 10,000. Michulo awes. Ineno. Ma koro ka wes ema deal kode kobiro kacha crane mating'e. Kotieko ginene kotieko seche 12. Te mana gila gila ginene. En laki gi wiye. Ineno. Ma koro wan ok watigi nitie rieko mwatiyogo. Koro kaka un yo mutimogo ni utime ga ji adi? Sama time ani koro ng'ato biro iri, ng'ato kaka koro ng'ato biro kaka iri, kaka in to wacho ni wadwaro mondo mi ugolnwa gari, gachwa nche ne olal e pi e nam chumbi ka, Indian Ocean ka. Koro wadwaro mondo igolna gachi e pi ka. Ukawo kuom pesa utiyo tijno ji adi? Ka en gari, nikech wan gi squad marwa. Ka en gari wanyalo tiyo dhano 10, dhano 7, kata dhano 3. To wagolo gari. Ugolo gari. Kamano. Koro luwore gi jowa kaka gintie machiegni gi te. Samoro gari nyalo donjo e pi to jowa moko nie tich. Koro jok man go machiegni wadhi golo go gari. Chakre dhano 3 wagolo agola gari malo. Be nitie seche moko ma sirikal be oseluongie mondo mi ikony ji tich moro kata ka dipo ni ng'ato otho e pi Indian Ocean? Indian Ocean ka sirikal oseluonga mang'eny. Lakini ahinya ahinya watiyogo Marine Police. Oseluonga mang'eny wagolo ji e pi. Asegolo dhano mopogore opogore nyaka Laikipia. Nyaka Laikipia. Laikipia. Kiluonga ma koro county mar Laikipia kocha motimo nade? Ema oluonga to mano otem e sirikal. Koro sama county luongi to county machuli koro sirikal mamalo, national government. Sama dhi kocha ma kata Laikipia ka dhi golo ng'ato. Koro an kagolo ng'ato kago nengo. An agolora ne mara en mana gweth. Koro gin giwegi ma gima gitimo nade? Gima gimiya kata gimiya 1,000 kata gimiya 500. Mano ema agone Nyasaye erokamano. Kamano. Ma koro jo county ma chula ma kata sirikal. County ma chuli. Kamano. To nyaka ichak timeno be nitie chieng' ma county osechuli koso giluongi aluonga kamano to ka gisewinjo kiwacho ni in ok igo nengo to koro be giweyo aweya kamano. Koro kadhi kama nyaka ti tijno thothi kata Mombasa kae sama tiye gima wang'o iye kata gima ok mora e sama tiye to jopiny sirikal ok ng'i mano. Jonyuol gi marehemu ema koro gin gichiw gin ma gichiwore. Ka gipenjo to pesa adi monego amiyi. To amanyiso an mara en lemo kende. Kulemona mondo ngimana omedre mano ema mora. Koro un gima ubo neno uwegi mubo miya mano ema agone Nyasaye erokamano. Koro thothgi ma jonyuol matimo nade ema chula kata county gi ok chula. Ok chuli. Ok chula. Manyiso ni ber misebedo kineno e tiji no endo malong'o bende onge. Onge. E onge ber misebedo kineno. In chal ng'ama in chal ja Samaria mang'won ma ochiwore kata ochiwo ngimane nikech ka koro tich mar nimo niendi en tich ma gik ma gik ma magalagala mang'eny nie bwo pi ka. Kamano. E samoro kata mana ipo ka gimoro onegi kata e bwo pi kanyo endo nikech wan gi wan gi rech e bwo pi ka ma rech madongo dongo ka koro ka kama wantiere nam chumbi ka Indian Ocean kaendi dong nitie rech rech magalagala madongo dongo kabisa. Nitiere papa be nitiere. E be nitie bwoye kanyo. Nyaka jin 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 be nitie e pi ka. Jin be nitie e pi ka. Nitie e pi ka. Uh-huh. Mako samoro gi ka jin omaki Eh. e pi Eh. kata sama winjo inyalo neno ng'ato ni e pi. Eh. Iseyudo ng'ama idhi manyono. Eh. Sama imake cha miting'e malo Eh. migole Eh. to tamore. Ng'ano tamore? Ng'ano tamore. Eh. Kiywaye malo to tamore. Eh. To king'iyo gima omake cha to onge. Eh. Eh, gima omake to onge. Gima omake to onge. Kare nyiso ni jin omake. Jin omake. Eh. Koro ibo ywari aywa kode kanyo endo to tamore wuok. Eh. Eh. Ma koro kanyo endo samoro inyalo bedo gi changamoto Eh. ma in iwuon kata sama ineno ka pigi cha be ywayi. Eh, dhi Koro kodi. Dhi kodi. Koro Eh. sama pigi cha ka dhi kodi to Eh. ing'olori. Eh. Ing'olo kata dendi no matin gi remo wuok. Eh. Ka remo cha osewuok ni eh. Eh. To remo gino we gino weyi. Oh, koro jin ochamo remo no. Jin ochamo remo no. Oh. Ng'ani be sama igole cha kotamore. Eh. Eh. Ibo ywari kode cha. Eh. Ka remo chako wuok e ume. Eh. Kok ineno ka gino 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 oweye. Eh. Koro biro malo. Eh, gino koro chamo remo no. Eh, chamo remo no. Nyakwar Mojong iwinjo gik magalagala man e bwo pi kaendi ni sama gigolo ng'ato e pi iwinjo ni samoro chopo kama koro in owuon nyaka isar dendi matin kata gi pala kata gi wembe moro nyaka isar dendi mondo mi remo wuogi ne ka jin go koro chamo remo no endo kar ka gisechamo remo to koro gimor chunygi koro yie weyi mar mondo mi koro igol ng'acha to ka ok itimo mano to jin tami tama ng'ano endo kabisa kabisa ma ok michwe ni ok igole to iwinjo ni samoro bende ng'at manotho cha ka ume ochako golo remo iwinjo ka koro kendo jin oweye mondo mi koro owuogi mondo igole e yo mayot to ka ok itimo mago to iwinjo ni kendo ng'ani ni tem ywari kode to onge ni tem ywari kode to onge mago ni mana e pi kama ineno pi mane e tokwa kani mar Indian Ocean niendi gigi timore iwinjo kendo gin gik agalagala samoro kipimoni to ok donjni inyalo paro ni gin gik ma onge adiera igi to adiera nitie nikech maendi en wuod luo monyuol ka kendo odongo ka kendo ong'e ka kendo tich mar golo ji e pi no otimoga mano e tich motimo kendo oseneno gik machalo kama katimore koro mapogore gi maendi o in owuon be isekawe kata thuolo moro mar dwaro kata ng'eyo o yo kata ng'at ma dipo kata ka omako badi kaluwore gi weche mag tich mitiyo mar nimo niendi to dipo ka iyudo yuto nikech iwacho ni kata mana mek sirikal ma sirikal luongi gi ok chuli kata mana mag sirikal mag kaunti ka luongi ok chuli sirikal mamalo kata piny owacho mamalo ka luongi ok chuli mano national government ok chuli be nitiere yo misetemo godo mondo mi ing'i ane ni to ere kaka dayud yuto e gini endi o kata temo manyo ng'ama dimak badi kata e sirikal kanyo kata e kuonde machalo kamago endo kata samoro bad migawo mochung' ne weche mag masiche mabiro apoya dong mago masiche mabiro apoya Kamano. eh iluongo ni disaster samoro gibiro gin gika timore kamano be isetemo ng'iyo anena yo ma dirony godo kamoro Mano asetemo. Kata wuon nasetiyo ma sirikal nomiya award. Eh. Kana gisemiya award ni to award ni iluonga aluonga mana ka DC ema imiya award gi. Eh. Chiemo chak adhi akawo ofis mar rais ema adhi kanyo. Kadhi kanyo to karinde madongo ema nayudo kanyo lakini rais owuon ok ayu. Okay, yudo. Ok ayu manyisa barupi ni ka mano ne rais mane en Kibaki. e Kibaki Kibaki be nayudo award kuome. uh-huh. Silver Star Medal. eh. Kato Uhuru be achako ayudo kuome medal. Kana adhi kanyo endo mana karinde ma jok mayudo ofise matimo nade ema miya mondo an gombo mara nonego ayud rom gi jatelo owuon, rais owuon. Manyise sita en A B C D. Koka gi kanyo ma jok matindo gi matimo nade ema ayudo. Koro midila gi emiya lakini midila ni onge oboke. Midila gi emomiya kato midila no miya freedom ma koro kata kama jatelo no bede red carpet ne ma koro miya freedom mar bedo red carpet no. Inyalo dhi kanyo to pesa to ionge go. Pesa to aonge go. Eh. Nyithinda somo koni, nyithinda be mondo ochiem. Eh. Pesa onge. Koro midala ni ma koro kadhi kana bedo gi joma dongo, achiemo gi joma dongo. Eh. Lakini koro ber ma maneno kanyo endo onge ma ber mar bedo gi joma dongo. Ma koro wanyalo nyiso jopiny ni tiji mar nimo ni pok okonyi. Pok okonyo. Ei. Pasha koro moga apa ni winjo wuod Luo ni timo tich majaber malich mokalo. To owacho gima oywago en ni tije ni pok okonye kata dichiel. Eh, en tich maber mar golo ji e pi. Ok en gima yot golo ng'ato e pi, ng'ama otho e pi. Nikech ng'ama otho e pi be samoro iwacho ni en jachien. To kochako odhi omedore gi jochiende mag nam, to koro gin jochiende mathoth mathoth mapok ne koni nyaka nene. Ma samoro golo ng'ato e pi no kidhi temo samoro, samoro in michwe idong' ichwe idong' e pi kanyo, michwe itho e pi kanyo kamano. Iwinjo kaka opimonwa ni remo ka ok ochwer, to samoro ipo ma ka in owuon ema idong' e pi, koro gimoro to ywa mana tiendi ka dhi mana kodi, to ok ing'e ni ang'o ma ywa tiendi madhi kodi ni endi. Gimoro ywa tiendi ka dhi mana kodi, to ok ing'e gima ywayi ni endi. Kare jin be nie pi ka, owacho ni jin be nie pi kaendi. Koro en ni magi te gik katimore kanye nikech ngima man e pi kanyo endo en ngima magalagala kendo en ngima matek ma tho nietie e iye. To koro ka wuod Luo ni samoro kawo thuolo mare mar en owuon opimo ngimane gi tho. Nikech sama idonjo e pi kanyo endo nitiere ngimani kaka ipimo gi tho. Nikech inyalo tho e samoro amora. Koro to ochweyowa e nono ma onge gima oyude. En gima rach malich mokalo. En gima rach malich mokalo nyakwar Ramogi Ajwang' nikech aneno ka thuolo koro wadwa ni thuolo koro ma kaluwore kod mbaka minjo wago ni endi wabiro keloni kendo e juma manyien mabiro chak wabedo kod mbaka machal gi ma kata mbaka motudore kod Moses wuod wuod Karachuonyo wuod Kindu Bay ni endi wabiro kelonu e par tielo mar ariyo mar mbaka ni endi ma wabiro bedo godo kendo nyakwar Ramogi Ajwang'. Kok kamano gimoro ka gimoro man gi chakruok mar kata bed ni bor machalo nade to nyaka bed kod giko mare. Wanya wacho ni thothne adong' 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 arom gi nera watudre kendo e juma manyien mabiro chak wabedo gi chenro marwa. Ne wan kaendi kod Musa Sila Owaga ma wuod Kindu Bay Seka Kadipo. Erokamano. Orituru masani.